wach mayenyo chunya ahinya kwa kanyo ni okumba manyien mar thieth mar SHIF ok bi chiwo kad maching ne jopiny kaka mar NHIF chande. Chakre dwe manyien mawinjo chak ti kod okumbano, jotuo biro mana chiwo namba gi mar opande kendo keto yangruok kokalo e lith lwedo mondo mi giyud thieth. Kaka Judith Omondi leronwa, jakom mar board mar SHA men Dr. Timothy Olweny mane twak kod jofwambo koni ji duto owinjo limute thieth, huduma centers, apise mag NHIF kata ti kod simbegi e ndikruok mondo mi wuotho chakre kamoro achiel. En wuoth ma osebed ka igano kuom dweche 6 koro, dar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF nyaka e SHA. Migao mar thieth oseyango namba mar timo ndikruok mar bedo jakanyo mar SHA. Ndikruok ni ka opogore kod tiyo gi simbe mag ong'we yamo, inyalo timie ute thieth, huduma centers, apise mag NHIF kata kokalo kuom nyamrerwa mag piny owacho. Ndikruok ni ok bi chiwie kad mar thieth kaka ne oriko eni NHIF. There are going to be no cards in the traditional sense, the way NHIF cards have been there. People are going to access service based on their IDs. There's going to be a SHA number, which is also allocated. It's not necessary that you remember it. The main thing is the ID. We have had cases where some patients have been treated on behalf of others. So now with digitization, it is expected that you are correctly identified. Omenda mag thieth e okumba manyien opogi e kidienje 4, ma okwongo en omenda ma otengne nyamrerwa ma en bilion 8, ma kata kamano iyango ni nyalo rem. 8 billion is the stipend that we are paying to the CHP, is the kit that we have given the CHP. In fact, the 8 billion that we are talking about, I think if we look at the provisions of the medications that we do provide at the primary care level, the figure should be ranging around 10 billion Kenya shillings. Thieth mag dispensary kod level 2 biro bedo nono kendo ka oketie bilion 53. Ka thieth mar tuoche matama to ibiro ketie bilion 20. When a Kenyan visits a dispensary, that is level 2, or a health center, level 3, then equally they are not expected to make a payment for the services at that level. And there you will get the basic services. You'll get testing for malaria and treatment for that malaria. Ideally, most outpatient services. That is the makeup of 53 and 8 billion. Manyien ma NHIF ongego mashadhi kelo, oriwo thieth ne nyithindo ma ong'ol, mondo mi oyud sir mar masinde, kaka mag winjo, neno kod wuotho, thieth mar lak sani biro bedo ne ji duto ma ondikore, jotuo ma oyudo masira mag apaya, kaachiel gi omenda mar kano jal ma osenindo e kar kano ringre joma otho. Now we have assistive devices. That child and any other with a hearing problem, now they are covered under Social Health Authority. Our spectacles are assistive devices, so they are covered here. Walking canes, are they assistive devices? They are covered here. E kinde ma irito ripod sirikal e wi chieng' ma owinjo ndikruok orumie, okwaji duto mondo mi wuog oko mar timo ndikruok. Judith Omondi, Ramogi TV.